ei duol kendo gitim tich ma noripo bed ni timo gi secretariat mar IEBC ka implement decision mar commission kamano Cleophas. Kimedo mano kae to koro oranga ne gima timore mag IEBC tiaga kendo no gore. Adwa wacho mana matin kalure gi gima wakili owacho no. Adwa wacho ni duoko mar Supreme Court nonego hopes mag ji mang'eny ma Kenya. Waparo maber kane wachako election ne nitie voters apathy. Ji mang'eny ne ok ne tiende mar dhi go kura. Tapani with time ji ochako duogo kendo modhi mogo kura. Lakini kaka ne result wuok, ng'eny ji sani wacho ni wawachi ni en Wild Goose Chase koro, nikech abro dhi go kura to kura osebedo determined nikech system nitie kaka osedetermine ni ng'ama dhi lo kura. Omiyo en gima nyaka wang'i matut. Jo Kenya nyalo bedo ni giling lakini gin gi lit kendo gineno ni kara onge tiende mondo achungo kinyi ne adhi pango line ni ago kura to en kura na chande onge gi meaning, onge gi any difference.